Kawasudo Ramogi ni Jonjore ma omanore kod gige lweny nomonjo kambi kunyo mula moro e kar chung'od bura mar Rarieda kendo yombo gige tich manengogi romo milionde modhuro. Njore no manotimore okinyi e gweng' ma Ramba e Asembo Central ne omiyo jorit mag kambi no mong'ere kod nying mar Amlight Resource Company ma ochung' chenro mage gido ne oringo ma olal. Kaluwore kod maneja mar kambino Amos Barasa owacho ni ma en tielo mar 5 ma kambino osemonje higa ka onge chik moro amora ma osekaw ne joma timo monj makamano kata bed ni jonjore go gin jomong'eyo. Gini tagi uwi ago jalego biro kora wuok gi los kama kech mucha onge kata muya kata chiel mondo adhi alos gi jalego tang'o manotimre ng'ani otimi nadi mimuko ne gireni to dhi wuodho oelo bwo mtok but mar motoka en go pengni kanyo gitarimbe gi nyundini ogolo pala kacha to nyikwayo rasera prapo dhi ouke mo pande no lal gono mo kaneno pande no ochopo kawuono gokinyi I realize ni wall lwar imuko koro wan ne wadhi nyime gi our business as usual to realize ni wall inabomolewa. I had to escape with my colleagues and as we were going out the wall is already down and now they were coming in. Now they spoiled everything and it was all in all they destroyed everything within the compound. They looted and they went with all that they could manage. The area that is surrounded with the perimeter wall, there is a court order that has stopped any form of evacuation, any form of mining. Invaders have invaded that open ground, dug tunnels. There is no mineral on that side. They have dug a tunnel that is coming now to the area of Amos.